Bengi maduong' mar piny mangima World Bank omako rekod migawo mar tuka kit oganda, chwech kod rowere e kaunti ma Kisumo. Ochako chenro mar miyo rowere yuto kaka yo mar neno ni odwok piny midhiero mar nok mar tije e pacho ka. Kolosi wang' jowi mar Ramogi TV, jatend migawo mar tuke e kaunti ma Kisumo Beatrice Odongo olero ni chenro ni madhi kawo higni 5 geto rowere manie kind higni 18 nyaka 29 kod 18 nyaka 35 ne rowere man kod ng'ol. Omedo jiwo rowere mondo oti kod sirikal manywanda ka girwako chenro mokel kod sirikal. Sama wawuoye ni model mar business oseyaw. Koro mar business model en mimiyi pesa moro minyalo timo go ohala tiduoko gi interest mani piny. Koro adwa ni mondo encourage joma tindo e Kisumu County. Kwa ng'iyo namba mar joma onego benefit e project ni gin ji 820,000 young people e Kenya mangima. Project ni en project matimore for 5 years. To obedo implemented. The training manual will be able to time in cohort. To the business model to is on. Manyak kata sama wawuoye ni oseyawe. Ma inyalo diyo *254# tidhi e Nyota project. Koro wa encourage young people. Kisedhi through ma Nyasaye okonyi miyudo on the business model, idhi ma samoro yudo pesa. To samitimo training, enroll yourself. Mondo inyalo yudo training koni, to training no iduogi timo go biashara gi pesa mani kaw kar business.